Manenya aliabich ja Ramogi bendo mana imakelo wa Twak kwa makawuono mane wasingo mar bedo kod jalony e weche mag arita mano Charles Owino kotenore koda weche mabende koro luoro tho mar karanek mar jaod bura makasi Paul Ong'ondo Were. Adwani mondo mi wadhi mana mapiyo piyo mane e wang' gima okelo wa nikech gima koro tudo jarit kachiel koda jariembo mar Ong'ondo Were kod weche mag nek mage na moko kuom achije mabende omaki. Penjo bedo niya, chenro mar yiero jorit mag jodito mag sirikal chakore kanye to ng'ama time? Erokamano. E wach mar jorit ahinya inwang'o ka ng'ato wuon yiero ng'amo dwaro ni mondo orite. Odhi okwayo, ondiko barua, to kwayo no dwaro ni ng'ama kama mondo orite. Ka en jatich mar obila. To gima timore maduong' en ni sani, e seche ma sani nwang'o ka wan gi Department mar Administration Police ma sana chiwo joma rito jotelo. Ndalo moko ne wakawo nyaka joma wuok e Department mar Police miluongo ni General Service Unit ma wan gi belief ni training margi omiyo gi teko mar skill mar bedo maber mogik. Kata kineno ker, irito ker kod officers mowuok kitengo mar General Service Unit ahinya the rec company. But githin, ok ging'eny to gin gi tije mang'eny. Koro waneno ni seche moko inwang'o ka ing'iyo ni risk mar members of parliament ng'enyne inwang'o kok ng'eny ahinya. Omiyo those special teams ok migi. Iwacho ni history mokwongo ne nitie jaod bura ma Mwingi mane Kalonzo Musyoka okawo kare. Noneg obila actually mar Kanga mane gikosanago ka en yo dala kuno. Mane ndalo manochak koro miyo jo members mag parliament, MPs, jorit. And ahinya ng'ato kwayo ng'amodwaro. Okay, same kwayo ng'amidwaro nyiso ni en ng'ami ng'eyo nonde matut koso obila moramora. Ere kaka ing'eyo obila gi mondo koro yier ni an kako yiera jaod bura jarit mara en obila machal kama? Obila mang'eny yuto margi mar osara ni piny. Koro inwang'o ni seche moko ng'ato nigi watne ma en obila, or seche moko ng'ato nigi osiepne ma en obila. Koro koyudo tich kaka mar mjumbe, inwang'o ka kata ng'ato nyalo approach jaduong' ndika. Koro ing'e ni kindike to ng'eyo ni obro nwang'o allowance miyudo e bunge. Koro inwang'o ka ji mang'eny approach jotelo ni jaduong' ani tij obila kiyie mondo indika. To seche moko be nitie jomoko ma gin specific, nitie jomoko hero ndiko jodhoodgi. Nwach seche moko en e sime owacho wechene, maybe ok odwar ni jaritne kata ng'ama riembe bed ni winjo gima owacho. Omiyo mano be seche moko inwang'o ka jomoko be wacho ni adwaro kabila ma opogre. Inwang'o ka ji mang'eny ohero ndiko jo Samburu, jo Turkana, jo Masai, tribes magiparo ni gionge kod close political affiliations. Yes. Toko iseyiero obila mar AP, bende nitiere lony kata tiegruok machielo ma iterogie kapok gichako tijno? Oyo, sana onge. Lakini ng'eno obila en ng'ama seche duto idwaro ni mondo timnegi training. Ahinya e wach mar goyo magina. En gimoro be ni timo training ndalo mang'eny. Yes. Manyiso ni onge training mora mimede e weche? No, onge ok apar ni nitie training ma special ma imiyo gi for security. Wach gin jomar well trained, gin police officers. Gin trained adoro be ni ginyalo rito jotelo kaka dwarore. Yes. Bende gintiere kod lony mar ng'weyo maling'ling, gima nyalo wacho ni intelligence. Intelligence en gima ng'ata nyalo bedogo. Kata in inya bedo gi intelligence. Luwore ni nwach ng'ama rito jatelo en ng'ama wuotho gi jatelo throughout. Sana onge gi samo chiko go ite. Lakini ng'amo ng'eye mosiepne nyalo goyone mbaka manyise ni awinjo gima chalo kama kata kuom jatelo. It's possible. Yes. To gima timore maduong' en ni ng'eny ji kawo police mondo ritgi, to ng'eny ji ok respect police. Gikawo police kaka watchman. Kata mana rit maber minwang'o ka ng'ato ritogo joma rite
arita kwe mage seche moko inwang'o ka jomoko korito joma rito gi e yo maber. Ng'eny ji ochayo bila. Yes. Ang'o minyalo wacho ni neno kaka koro nek ma wang'iyo ni fuok machalo nade nikech iyudo ka ne en god ji adek gi e nyamburko. Fuok machalo nade minyalo wacho ni nyalo bedo kata neno e kind jarit mar jatelo kod jatende. Mokwongo, kamoro amora ma bunde oywake, tinwang'o ka gima ng'ato kwongo timo, kata ibed mana jarit. Ka bunde oywak miwinjo, nyiso ni ok ogoyi. Kogoyi ok inyal winjo, niwach onegi, kata ohinyi, in unconscious. But ka bunde oywak tiwinjo, nyiso ni pod ingima. So the first thing, instinct mari en nindo piny. Ok omata training mari. Unless in a position molongo ni vintage position, kata maybe jatelo ne nie mtoka, to maybe jarit ne moro no wuok outside the vehicle or ne lowe. Mano mneno ka ng'eny jotelo madongo ok kow gi mtoka achiel. Ikowo gi mtoka to nitie malowe. Ma kata kopo ni ng'ato loronu, niwach ka une mtoka achiel ka ng'ato loronu, tek sana mondo igol kata magina mari mondo igo. So kata joma makgi, ok apar no makgi niwach ni nok gigoyo magina. Inyalo makgi niwach nitie maybe investigations or reveal weche moko mopogre mana gi bedo ni ne gin e mtoka. Nyalo nwang'o ni seche moko ne gin gi contact gi joma nonego jatelo, or ne gin joma gisewuoyo go before, niwach issues mag technology. Niwach inyalo paro ni kane oneg mheshimiwa, to gima ne okwong tim en ni gitimo gimiluongo ni gisynchronize area mano onegeno. And ka gisynchronize area mano onegeno, gin able to pick signals gi mtokni mane ni kanyo. And then nobedo established ni bwana ni noluw. So ichako ng'i from kama nowuoke chan, to dibedie ni ne nitie mtokni moko kata mtoka moro mane luwe. Koro ing'iyo consistently signals miyudo scene to kod signals mag koro inyalo synchronize mi reach on those people. To king'iyo the accuracy mar investigations, kinwang'o ka bunde manonege cha oseyudi, niwach bunde koyud bullet head kata konwang' maganda mare, to experts mang'iyo tich weche mag bunde iluongo ni ballistic experts, gin gi capacity mar ng'eyo ni gunde ni emane ogoyo ng'acha. And mano be momiyo inwang'o ka kata kopo ni ng'ato negi, kata kopo ni robbery otim kamoro, to yud maganda kata oyud bullet head, to ng'atno to koyud sano, to ka chieng' moro bunde no obedo recovered, to nyalo bedo matched gi other incidences. Winjo ka Inspector General owacho ni nitie incidences mokadek ma bunde ni osetiye. Omiyo kata kopo ni ng'ato nothoye kata ka ne nitie robbery, to that person moyud gi bunde no pod obro bedo linked kendo obro bedo charged kod that offense. And one gima wanya wacho en ni police osetimo so far a very good job. Mose manage moyudo. Ing'eni ok en guesswork. Ng'amonego Mheshimiwa Ng'ondo oyudi. Bunde oyudi. Omiyo ok en guesswork. Minyalo wacho ni ng'ama kama oketne katiriambone. En gima obedo dan maber through forensic investigations, and it's in technical investigations. To gimarach ga gi investigations en rumors. Ka gimoro timre, to ng'ato chako ywak ne maybe dani moro manyocha ukosanago, kata jagweng'u moro mularogo puodho. So sometimes ka ji oketo rumors e investigations, to nyalo ga divert attention. Rumors moko be bedo proven. Ni ji nyalo wacho gimoro ni ng'ato timo gima kama, to bedo proven. But always gima berga ni sama gimoro timore, to ji nyalo pass information quietly ne police, mok ji promote rumors. Omiyo wawacho ni an personally aseng'eyo Mheshimiwa Ng'ondo for a long time. Nachako ng'eye kapok obedo mjumbe, kapod otiyo Meru. At the same time, kano biro chung the first time, ma olus bende nang'eye. But most importantly, nonyuomo nyar
bosna. Nyalango mokendo miluongo ni Magi ma obila en nyar our former boss, Manen regional commander ma Nyanza. In fact, Beaka Nyocho thought about a year or 2 years ago. Omio en ngama wangeo at very close levels. And gimwanya wacho en tho is a finality. And okoripo ngato wish na nyawadgi tho. No matter differences munyalo bedo godo. Adoni moda penji ni sama ne wacho ni gimokuongo sama jarit marongondo wacho ni obede toke. To ne en kod driver mano bedo godo mbele. Bende nitiere chik ma wacho ni nikech samoro kaka wan jofwambo iwacho ni kochopo kama koro en tho gi kuo tireso ngimani. Kochopo sama koro jatendi ni kama tek. Bende oyieni timo gimoro amora mopogore gi in nindo piny nikech koro ngima ma jatendi ema ni kama. Na wacho ni instinct. Kabunde oywak. The first instinct. Ingeni luore ni ibet kanye, what is your position? To bunde nini kanye. Because bunde gi ng'eny gi gin automatic. Nyiso ni kosebedo cocked dichiel, to koro ki pull trigger, to dhia. So ken kata bunde moting'o 15 rounds, onya goi to go ng'ani to go ng'acha. So usually kabunde oywak, kata sani kabunde oywak ka. To kata kan gi bunde na, the first thing I'll do is to duck. Monda akaw a good position, manyalo react godo. But now the question would be, ni yes, bwana ni osego, ngacho lokotoke. Inacho kinya nindo piny kanyo throughout, ngacho se lokotoke, osede. Itimango, reaction mane. So, as much as mano knyal bedo the finality, I feel ni tiere some, because this matter is under investigation, so kanyal nisi much more kata kang'eyo, but I have a strong feeling ni tiere action moro mwa jogi obedo connected godo. Either gin joma osebet ka communicate or gin joma no plan this thing together, because joma omak ka be osewuoyo. So ginya wacho ni noora gi ng'ane. And mane kaka this matter goes. But gima most important, one kaka oganda, nyaka walan mondo wabed patient on issues. Life has gone, but koro we don't destroy many lives unfairly. Kawadwa destroy ka ng'ato koso, let action be taken against that person. But gimoro manyano kata nwang'o ni jomoko nigi nyiego moro kata gi lit moro gi ng'ato. Kori drag nying wadu or ipull emotions. Kata mana in ng'ama timo mano, itimo makosa. And Nyasaye mane polo ok nya ng'wono ni. Because it's just important ni this matter be investigated. And gimang'e ni ji dwaro mogik ni fine, ng'ane no pull trigger. But who was behind it? Ng'ano manen behind negni. And I'm sure ni so far a few people say maki mawa not practically work not timo that job. And I'm sure ni ko makigi to nyaka bed ni jo mano makika mano timo this job emose follow. Ni ng'ama kama was involved. So watemo mana ni mondo watem matek mondo wang'e ni to jogi notimo ma. And the second thing, what is the motive? Ponono ni ichopo kamoro in jatelo ni seyiero jarit tiyudo ka samoro ugwenyore paro kata winjruok wuok ni kare. Kochopo kama chal nade moyie ni dok mondo idhi wil jarit mari kata kineno ka ng'iyo moro osebedo mokiero kod samoro joma ineno ko ok mor gi telo mari. Mano titimo almost immediately. Ki make a decision ni ng'ama riti ok ber, tindiko barua. Tiwacho ni ok adwar tiyo gi ng'ani anymore. Adwaro ni mondo ukawe back mondo akaw ng'ato. Kata mana drivers, jok mayudo drivers mag sirkal, kata drivers mobila, kaka joma tiye court, judges, imiyo drivers mobila. But every time ko feel ni driver no ok ni kare, to wile to kawo driver moro. Yes. Penjo mane ukapenjo mokwongo kanyo ni driver mar jod bura bende gino bila? No. Drivers thin ewe obila. Jok mobedo trained kaka drivers thin. Ominwango ni many a times joma rito gi
ema en bedo bila, lakini drivers to indiko ng'ata ng'ata. Yes. Kaka jalony be ni paro ni en gima ber ni driver kata kondika ng'ata ng'ata, but en ng'ama onego bed ni bet kod lony kata ng'eyo matut kotenore koda weche mag arita. Ing'eyo ni king'eyo the percentage of kata mana members of parliament mosenegi kod the number of people mosebet e parliament, nwang'o ka the ratio is very small. So inwang'o ni that probability, because en very small, inwang'o ka many a times ji ok ng'i, man ok bed a very big priority. Lakini case mar Ong'ondo to you can see king'iyo communication, you can see ka keep on wacho ni nitie jomoko madwa nege. The only thing we needed now to find out ni to bende no report these cases. Ing'eni nya wacho nitie joma dwa negi to ki report ne obila, or okidhi wacho ni life na is at risk and therefore adwaro special protection. But gima timore en ni bet gi jatelo e mtoka achiel many a times oken a good security measure. En ani koro ji bet but oken a good. Inyalo paro MP mane negi Kenyatta Avenue, Muchai, the late Muchai. Inyalo paro kon nege plus bodyguards ne te. En ng'amo wuok ni he's going to finish you. Or finish the jotelo and his bodyguards, including the driver. Mano has happened before. Omio, it's just an unfortunate incident. And gima most important, any nyaka wanwang the motive. Because gimomio wadwaro that motive is because wa ensure ni kikbed ni jomoko drag nying jatelo mora mora in death, and maybe you can involved, maybe ngato timo mano out of nyiego or out of political competition, because you take advantage of incidents to malign jowetegi. We have seen this. One was sebedo public servants for long. To kaina public servant in a position, to samakata jothuru timo gimoro marach, kata kakoro gik masebedo katimore kaka maandamano and the rest. So you expect ni maybe in uniform, they support your community on what you are doing. Okay, practical. It cannot be practical. It cannot work. Omio jibende bedo gi differences. Inya bedo koda gi difference. The third party mabe ni kodi gi difference. Nyalo take advantage. Ko ng'eyo ni kata ko hinyi, ng'at makama emibro witness. Omio wanyalo mana kwayo jothuru ni mondo ji obed patient. Unge ng'ama bro bedo protected over this. And you can see so far what has happened. Many a times ka jomoko dwa protect ng'ato, many a times ka system, ka in ng'ama kaka ji wacho kano neg ng'ato gi system. Ka in ng'ama ji feel ni system onegi, so what would happen ni kata mana jogo may not be arrested. They would even be killed. Inyalo dhi makgi tinego gi. And therefore they will not speak. But kineno a situation ma every person omaki, bunde recovered and everything recovered, it tells you ni the system is very clean on such incidences. And therefore, gima most important en ng'eyo ni who is involved in this matter. Mana ka watiyo ko wadwa ni mondo ing'isa ni kaka kuom lony mari e kom misebede obila isetiyo godo ponono ni ng'ato dwa yiero jarit makare. En iwacho ni jomoko yiero samoro siepe, samoro wede, samoro ng'ama ok wach dhoggi. Kaka jalony, chenro makare ma jatelo onego yier go jarit mare ma nyalo neno ka ngimane dhi makare. To ere yo ma kaka jatelo onego idago gi jarit mari ma neno ni arita mari ok okethore kata ok ochochni. Mokwongo gimanya wacho en ni parliamentary poketa special vote for training and retraining securities maggi. Because obila nyalo gombo mondo train securities gi to a very high level. To unfortunately, gionge gi budget manyalo allow that training. Koro ji beda trained like that. Inya paro the late Oduor mosebedo karito jakom for a very long time. No kobedo recruited and trained as a policeman, but no bedo a police reservist who is still a policeman. Mo bedo trained. Omiye even higher training
special training. Obedo trained South Africa, Obedo trained America, Obedo trained Israel, Obedo trained even better than so many policemen on security. Your parliament bende going forward need to keto omenda moro matin maginyalo timogo special trainings ne police mokeli. And some motergi those trainings, those institutions motergi bro wacho ni no, ngani is good or ngani is not good. Omiyo ka yudma is not good, to bedo removed, tikel another one to ensure ni, but always inwango ka ji ohero mondo okaw ng'amo ng'eyo mondo rite. Mana katie kadwa ni mondo iduka gi kata oyo beber ka watni mondo bed kaka jarit mari kaka jatelo. Luwore gi character mar watni. Many a times ji ohero nyithi nyimegegi, because many a times nyakewi it's very difficult mondo usi. So kata kidhiyo jomadonga ahinya gibonongo ka maybe inside systems magi gikawo a few wedegi, but majority to gigolo from outside. Ero kama na nyado ni mondo miangadi gi kanyo kalore kod thuolo kenda duko ni ero kama no kuom biro kata bedo ni waluongi e thuolo machuok. Ramogi mano jalony e weche mag arita Charles Owino kawarango yore ma jotelo kara jodito nego tigodo e yiero jogo marito gi kaw kama Ramogi odo ni mondo wakaw yweyo machuok ka waduogo to wabiro nja report mar weche tuke.